Ka ok wabiro ang'owa tugo. Nyathi majaluo manyar luo nobukore ni pingo baba wachwado koso kwa chwade. Ugidonjo ka koso utamogi. Jodala untie. Ala nyathi dala, an wuod dala ka. An wuod dala koso ka wuod dala. Anabiro mana ka gi Jared Okelo mondo arwak baba. Urwako baba koso kurwako. Jodala untie. Jokobura untie. Wan waonge tugo malo kacha. Wadhi chwado jogo mapingo baba. Uwinjo koso kuwinji. Ni kik gidonje gweng' ka ni gidwa chacho itwa. Ukwero gi koso kukwergi. Gone gi unu ni gulis. Gone gi unu shetani shindwe. Wabiro duogo mondo wago mbaka. Erokamano jodala.